Kizito wacho ni luo chenro amora enya. George Siambe wacho ni network. Gendia Paul Mamigori wacho ni Mosna Sheila Wigolang ikone ni soriko ni wan waluo to akachel kachiel. Ilario Juang neno wake ntiere Rongo Mosna jotelo manistiu karaka achel kachiel. Dinagai wacho ni bende network ka Nairobi ochiewo yo makare. Penjo mopenji ka adek giduto kamwada makogie Cecil Miller ineno kanyo mokwongo ang'o momiyo ka jopiny ng'anyo to bila mandiyo gi oumo suchgi ma inyalo duoko ka to bang'a ka penjo machielo achiel kumacho. Yes, gimanya wacha chiele ni sirikal ni chakre gidonji gin gi shida mar accountability. Ok giero mondo ging'is jaanga kaka gitimo gik moko. Koro joka umo wangi mondo kaponi gimoro marach otimore to japiny kik yud yo manyalo luwo ng'ano. Nikech sama ng'ato umo wange ikia kata en obila kata en gun kata en private investigator kata en ang'o. Koro umo wang gi umo number plate gi timbe magalagala kamano mago timbe manjore nikech obila onego beni tiyo gi open kabisa tiji gi en rito piny. To Cecil in okil kendo intiere ruok mano mar LSK nyabedo no kijatelo kanyo to kata kirange kinde mokalo ne gimako bura kendo bura ni ng'eto nowach ni onge weche mag umo number plate gi umo wang e kinde ng'anyo mantie ka gi kata do golo chung mari kata ng'eto mari to ket getem miyo tiju kaka okil bedo yo machalade kod chike mapacho kae. In fact gino miyo tijwa bedo matek kabisa nikech wan watiyo gi evidence, watiyo gi gima ni neno kendo gima ing'eyo. Koro nyiso ni sirikal ok dwa luwo chik nyiso ni in fact mahakama nosegolo court nosegolo order niya anyone madhi street kaka police nyaka bed gi namba mar police, namba mar obila, orwak uniform to kik orwak mask nikech odhi rito ngima mar japiny ma Kenya kae. To tich mar rito jangimano en mana mar police kende. Ok en ng'ata ng'ata. Koro nyiso ni sirikal ok luw chik mar piny ka. Erokamano ahinya. Dr. Abdul Ramadhan Ruto kano ka piny ne owacho maber ni sirkande ndicho ok bedie. What's going on now? Magi ote moor ka kod Frederick Osuru pod omedo mana kolo kanyo ka bang'a dhi atwak machielo. Yes.